Kiwacho kamano nikech gima notimore Kibera. Oburu Oginga nokwongo dhi Kibera, kasto bang'e Winnie gi Junior obiro bang'e, to ne ok gin gi anko margi. Ne ok gin gi anko margi men Dr. Oburu. Mane mo ji wacho ni nitiere pogruok e familia ariyo. Familia mar Oburu to gi familia mar Raila. Wan wawuok e familia man gi demokrasia, and ka Winnie be nowuok, to anko ne be nowuok, tapani achiel mane wantieko. Pogruok nyalo mabedo mang'eny godwegi, but an gi mang'eyo ni wan kaka jokodinga, wan joma riwrega, to kendo pod wadhi bedo gi riwruok. To kane nyathiwa matin, aluongo nyaka wuor, be nowuok modhi, to dhi oloso. Ing'eni en ng'ama tin bende, to bende odhi, to odhi owacho kata mobedo gi joge. En nyathi ma bedroom ma Kibera minjono, obo dongo ei Kibera kanyo, e tie babagi. To bende odhi oloso gi joge mong'eyo matin. Nyalo bedo ni owacho, to moro be matin ogwenyore ni mar anko ne moro ni gimoro wuokie. Maneno ka gima nyalo bedo ni noloso maginene. But nyathicha be nobiro mowacho pache. Ng'eni wan kaka wan jokodinga, kata mana nyathino, ng'enyne odongo e tie babane moburu. Niwach ng'eni babane ne wuok e jela, donjo e jela, timang'o, moburu ne en babane mong'eyo kaka babane mobe oserite. Mok apando wuok godo ni en odwa gore gi anko ne kaka jomoko temo wacho cha. To an ang'eyo ni